El ng'wech mar kom seneta ma Kisumu County migosi Okil Tom Ojienda ojiwo oganda mondo koro wuog oko e odiechieng' mogik mar kawo ombulu kar rombgi. Okil Ojienda ne oloso sama noromo kod jokanyo mag ODM e kar od bura ma Kisumu East. Okil Ojienda ma bende oyudo sira mag jokanyo mag ODM okwayo oganda mondo osir duond od bura no ero mar ODM motelo ne yiero maduong' ma higa manyien. Migosi Ojienda mane omedo lero dwaro mar tiyo ne jo Kisumu e kom seneta omedo ni ODM kende e duond od bura no ero madhi kelo lony makare e piny makaluo. Otieko ka oro ote mag kuyo ne anyuola wede kod osiepe mag anyuola mosenindo Bishop Moi Abiero mar ACK Church. Jatelo noero opako Bishop Abiero kaka jal noero mane long'o kendo ne ohero ji duto. Okwayo kwe ne anyuola kod osiepe ne duto. Ne kawuono ne wan gi meeting mar delegates mar ODM ka otelne gi jakom otuge Enigma Hotel Kisumu East. Kendo ne wabedo gi romo wanyiso ji ni ndalo dong' adek kende mar kawo kura. Wanyiso jodala wa Kisumu ka ni giwuok kar rombgi gidhi mondo ondikgi e yo mar kura nikech odong' ndalo adek kende. Kao kamano bang'e kanyo ne wabedo gi romo kendo awash gi kondele ma watimo rally wawuoyo gi jopiny weche mang'eny mag kura kendo weche mang'eny mar neno ni jondikore kura ka wadhi mbele nikech wang'iyo kom maduong' mar yiero Raila Amolo Odinga. Mane wach mokwongo. Wadwaro romo gi delegates e sub counties abiro gi te. Wan gi mpango mar romo gi delegates te nikech ka wadhi mbele ing'eni Azimio la Umoja pod dhi mbele. Oganda pod iketo together o pamoja. Ka wang'iyo ni ji waketo kana party weche mag party mbele. Nikech wang'iyo ni party ka ema nyaka wager mondo wayiergo ka wadhi mbele. Mondo jo ODM te owuog e dhok achiel. Ka kamano kuom weche mag kuyo waduoko mos ne familia mar moselal Moi Abiero, Bishop Moi Abiero, kendo watimo mos kaka oganda walalo ng'ama ni chunye ber kabisa. Wabiro dhi mbele kuom tayo